mani mabni Joyce Odwar bende oselidhi kanyo e nonro mar gazet. Kapok wadhi e thor weche mamoko ma bende omi pek, Standard aneno ka bende nitiere godo Oscar. Thor wach ma gichiwo ne pek, wacho ni betraying Kenyans. Dibed ni ndhogo oganda ma pachoka, ahinya mago ma bende waseneno ka imako e piny mar Tanzania. Piny owacho osebedo koling kaluwore kod okenge makama. Mwabili kano we thuolo bang' thuolo mar ndalo 4 pok wawinjo grona ka sirikal loso. Erokamano kabisa Sharon. Aneno ka Standard de coach ma betraying Kenyans. Ane pacha okwanyal generalize. Kenyans okomak Tanzania. Omak ngamiluongo ni Mwabili Mwagodi. En ng'ata achiel to makosa ne momiyo nomake oro nobedo abducted en ang'o manotimore. Tango ma serikal timo. Serikal ma Kenya ntiere kod embassy margi Tanzania. To ntiere ministry ma foreign affairs ma seche moko timo gik ma gitimo to deal with that case. Koro okinyal wacho ikawo gazet headline maduong' tindiko kaka koro betraying Kenyans. Ngene mano chal kagima koro jo Kenya te nigi problem no. Aparo ni some of these headlines be gibedo misplaced. Ntiere ng'ata achiel ma omaki oro bedo abducted e Tanzania. Boniface Mwangi bende nomaki bedo released e Tanzania. These are two Kenyans. Kenyans kaya wan kod ji million 50 plus. Koro wacho ni betraying Kenyans. Chal kagima watenya ka an kodi. Tango ma botimore ka juma machielo kendo chako mak ja Kenya moro. Rach, but waonge evidence. Ni serikal ok address serikal be wuoyo. Ng'eti miluongo ni diplomacy. Diplomacy ok en gima idilgo alanga most of the time. En ni Kenya gi Tanzania gi pinje maoko nitie ka winjruok gin go kaka gitiyo. To mondo ine ka japiny moro ng'en sheria ma Kenya ka oporo kod sheria ma Tanzania. Kendo sasa makanya kabo poro sasa ma Tanzania. Kendo paro makanya kabo pogore paro ma Tanzania. Koro ng'ata madonjo e Tanzania kidhi kucha to ng'en macha piny manigi sirikande kako tiyo kod kabe pache ntiere. Ntiere sirikal mopogore wan kod democracies. Kaka democracy mo enjoy Kenya ka. Kika wuone ma democracy ma jo Uganda be nyalo bet ni enjoy. To kage dak no giti kage gitloso sirikande gino mondo otingi kaka gintiere no. Koro kidhi kuja kinja Kenya, tidhi timo gik maparo mi ingo e Kenya kae, dhi timo ge Tanzania. Kenya nyalo yudo shida. Koro sitikalo inyalo timni gik moko mopogore gi serikal makacha. To serikal cha en right mar oganda ne. Serikal no nigi right mar ni kichopo kata kaka Sharon, to nyalo wacho no kwa yie monde donj. Gisungo wacho no ibiro declare persona non grata. Ko yie doja yie kae. Nikech paro ma serikal nigo masche moko serikal makanyo does not have to disclose nango momiyo gitamre. Seche moko intelligence mag osenyisogi ni Sharon ni oro Oscar no ken ng'ama ber kamo ai kata kama intiere ni. Koro they have a right mar goli e pinjgi mondo giduoki e piny. To mondo ng'ato bi ondik gazet ni betraying Kenyans. Ing'eni gino anto Kenyans en general moka masche moko kelo gik moko tulo moro ma ogaja en ji ariyo no omaki gi mistake mane to ang'o action mane ma serikal cha okawo nigi to process mar judicial process timre nadi. To kapo ng'ato mako nyawadgi e piny moro kala jo Kenya kan piny ma deported every day. Ndijo memako maonge karatase mag bete penyni. Ing'eni ko make tinyalo duoke ing'eni serikal nakra negi. Serikal nego gaji. Kitina ngiso ga timro wacho kani serikal kende enemen onyalo negi legally. Nikech nyalo maki nikech labda nego ng'ato koteri mbele doho to doho nyalo muan mondo gibed hanged. Mano sheria ma Kenya pod tiere. To ginyalo hangi. To kage hangi that means ni gitime legally. An activist moko kaka Anos Komondi an against miluongo ni life sentence death sentence. Ndi life sentence the death sentence. Ano kai ok support death sentence. Kich moko nyalo wacho seche moko mitimo nonro chande. Mistake moro nyalo timre. Koro badaye kose negi kore ki discover ni nyaka bed nene investigation no kodhi maber. Ingen mondo reverse mundi duok ngamo no sasa chando ken gi mayot. But anto pacho ni serikal nyalo bet serikal nigi problems mang'eny dil gi ji mang'eny 50 million
ngata chiel ji ariyo moko ko kinene kamano nego bed due process bedo followed to kik wakaw gazette to waketo ni betraying Kenyans ngin me is alarming ko ngamantiere sia kucha ngamantiere ngene ndike kamano nikech sirikal okosebedo kana mna kaluso kutende kod mano kang mana Boniface Maki winjo gima muda bani no wacho ko mak nduku Tanzania President Nkurunziza wacho nango kada ko mak Sharon dwoko koni President ko jako luwe gik moko gigo te ang dongo wi nyalo barre Kenya sirikal dak watch everything keep the ministry of foreign affairs keep investigate Guinea Tibo Idokasime ko barua foreign affairs diplomatic people the PS master foreign affairs probably wrote to Tanzania counterpart or ambassador ma Tanzania no ndiko ni serikal ma Tanzania na ngomo me no abdak ngatwa the process is going on to oken lo so no ngaro nyaka mak microphone nyaka wakin koro ngamo mak chande mondo koro no timre marach how do you condemn to wan gi miluongo diplomacy opogore kod politics diplomacy en ing'iyo kaka ratiro mar gik moko dhi mbele pole pole to ji winjore nikech nitie gik mang'eny sani ka president ma Kenya do ochako address Guinea tibiro po kana ka serikal ma Tanzania wacho ni koro waloro border or ok winjre biashara moko mopogre gik moko mo import nikech kaka Tanzania gi Uganda mago gin biggest importers mag goods magwa kaka jo Kenya kamoro ka Uganda gitiyo kod port marwa ma Mombasa kitchen landlocked country en ni gionge nam mawuok pinje ma ka gitimo shipment nyaka giti kod border marwa koro ng'ama maka chiel Uganda ma odhi timo miluongo na activism kata Uganda kata Tanzania koro kelo koko ma koro nyaka ben president nyaka wuo president ko wuoyo ang no chuno koro mafuta ma uso Uganda koro kwanyalo uso nikech jo Uganda polisi ma Uganda nyoma ko ngato migingo wali dong kara migingo sebedo kimako fishermen kidhi kata gire ne beaches magwago ntie problem mag diplomacy kanyo lakini gibedo discussed and decided diplomatically a level cha ero kama na inya lakini nduki nene gi wang machal na nanu kikino wi